Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang kaponi e kitudri kod okinyi ma kawuono pok ilewo ahinya kalore ni thuon wach mabende watwake otudore kod loro kembe sukari ma en tok ka duol ma ochung' ne cham e pacho kae AFA nogolo chik mar mondo mi olor kembe sukari kuom thuolo mar dweche 3 e pacho kae mar mondo mi ochiw thuolo mar mondo mi nianga odongi. Wach mabende nyaka sani osebedo ka nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom moko kuom jotelo e pacho kae ka moko kuomgi ahinya to mago motenore kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance sani koro lieko ni wach makamano en wach ma siasa nitiere iye. Mano wach mar loro kembe mag sukari e pacho kae. Mane momiyo podi antiere twako kinyi makawuono kae kitudri kodwa antiere kod Ezra Okoth ma en jagoro maduong' mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers. Watwa kode achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Inyalo medo chwalonwa ote penjo moramora kokalo e laiwa duto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba wa mar ote machuok ma en 360 Ezra kapok ne wadhi e yueyo ni loso kotudore kod ponona akiana wach ni wanyalo wacho ni sirikal ma pacho kae obed mano sirikal mamalo kachiel kod sirikal mar county ojwango sekta mar niang' e pacho ka mana kaka iwacho ni sekta mar kahawa kachiel kod sekta mar majan mar chai nyaka sani nitie omenda mimiyogi to sekta mar niang' to nyaka sani onge gimoro amora ma jopur imiyo. Onego bed ni seyo sirikal mamalo kuom jwang' makamae kose county emo onego bed ni ng'iyo masilai mar jopur mag niang' mantiere counties maggi. Ezra. Mokwongo agriculture and devolve na mor ko wach ni koro moko biro surrender for the national duoge counties nikech counties gibe pesa chandogi di koro onego de ni pesa gin go muang'e ni pesa gin go mosea ni devolve osetimore de okwatagore gi donjo redio wadhi adhiya kuom governor wang' gi wang' gi jopur 10,000 mane konyalo winjowa to nikech pesa pok devolution pok okel ka to ne osekadhe chon koro winjo ka kero wache Eldoret ni koro idhi kele full. I support that mondo wanegre gi counties nikech mage jomo nyadhi door to door. Chae pok nolor mae wach mawuoro kahawa pok nolor mira pok nolor chak deri mama pok nolor. Why not sugar ema koro iloro to be nyaka ne leadership chakre pok wawinjo ni kembi loro inyalo wach ni gidhi maintenance tigwenyogi. Ana paro ni ka en paro marie noningo gi gwenygi ka Nyando Sugar Bell winjruok ka nitie ok ni iero kambi moro tiwe moro tikoni kaendi wawe kata kama mondo okony jogi niang' nyalo wang' accidentally kuo be nyalo medre mondo kony piny kendo soni koche be kamano western be kamano debe to loro ni pwap to onge way forward pesa be okomiwa kembe go midhi miwa mondo water school mano to logical ok ber. Ato nyaka sani nyalo wacho ni chudo mar jopur niang' osebede yo machalo nade kalore mane wach maduong' mabende yuago matamra gi nono kalore ni nyaka sani koro selor kembe to jopur yuak onego bed ni utero nyithinde skul.